Ingini nuse di do iri wacho ni no gimiyo usa moromo mar miyo gi evidence mar mondo mi giketh yiero mar jatend piny Kenya. To koro sani wasechopo kama wantiere ni wuoni nokil, ang'e ni nokil kama loka. Koro ang'o madhi lokore koro sani? Kata kwed mana sirkal mar jatend piny Kenya William Ruto. Ero nuse dhi do maduong' no wacho ni onego cham muma. Koro bang'e sani koro ang'o madhi timore mopogore? Achiel kuom gik madhi lokore en lokruok mar pach japiny, kech japiny nyicho osedhi mokao miriambo manoketi gi Supreme Court ni yiero notimore e yo makare. Ne gisekao miriambo mar Chebukati ni Orlando ng'ama ne okoyombo. Ne gikao miriambo ni jogi ema ne ogochne gi jopiny. So gimokwongo en ni we owe it to the people of Kenya mondo jo Kenya ong'e adieri, kech an kama wuothe kata dala kadhi, obed jodongo, obed nyithindo, obed vijende, penjo achiel magi penjoga en ang'o manotimore. Kech wan ne wawuok mawago kura, to kura mane wagoyo ne wang'eyo ni Raila Kamolo Odinga noyombo. Koro wang'eyo ni Supreme Court to gi chik mar katiba kanyo ne oselandi mane waseyie kaka azimio ni we do not accept, but wabiro dhi adhiya gi koro kaka uwache no. But that does not mean ni wayie gi kaka no uwacho gi bura mung'ado no. Mar ariyo, sirkal makoro waluongo ni illegitimate government no will not have peace. Tatemo nuoyo dho Raila Amolo Odinga kecheri penjo ni ang'o mabro lokore. Gima bro lokore ni the government, you will not have peace. Okwabi miu chame mayom, ubro chame to ubro muonye to bendo ubro de onde. Mane gima bro lokore mopogore Trevor Mbija.